narudia kusema kwamba hatutakuwa na landlord kwa shamba ya serikali. Ramogi porwadi nyime kod weche manyien mag Migao kama Migao mar somo e kaunti ma Migori osingo ni chenro mar chiwo basari ne jopuonjre dhi time yo ma huyanga kod committees ma ochuogi e ward ka ward. Apisa maduong' e Migao mar somo e kaunti no ma Migori Ngire Rose Odhiambo Ogwang wacho ni jopiny dhi bedo kod thuolo e kinde ma igoyo kogno ne jopuonjre ma oro kwayo margi. Migao ni mar somo bende wacho ni sani gidhi nyime kod timo nonro mar ng'eyo dwaro mar omenda mar basari e kaunti ma Migori. Chenro mabiro konyogi e keto tenge omenda ma oromo ne chenro no. The governor ose keto wathuolo mondo mi wabed gi committee e grassroots makoro sani chako menyo applications temane otim mondo mi kanyalore kawuono kod kiny kawuono tarik 30 kod kiny tarik 31 committee ni omeny gigi kendo bang'e kuom tarik 1 kod 2 wabiro bedo gi public participation mag gimoro amora ng'ata biro ng'eyo ni ng'ano kod ng'ano mokaw e ward mane e Migori County. Bang'e to jogi magise puodhogi biro kendo nitiere committee mar county ma bende biro ng'iyo gini. Ywakwa kod kwayowa maduong' ne en ni forms duto mag jogo mo apply mondo chopnwa e county. Kata giyudo kata ok giyudo. Chotino bede boma ma Kapsabet to kapisa mag municipal maboma no monoloche matingo mbolea